Kisumu ka PC pesa onge, Homabay kadisi pesa onge, Mbita kadiyo pesa onge, Kachief pesa onge, Assistant pesa onge. Gichalo yeyo mar kanisa. Koro sani to pesa Nairobi kata Ruto yie kata timne nadi. To biro Homabay ka. Okino ka biro koso. Okino ka biro koso. To wadwani ondo wamed pesa mabiro piny ka. Wagole 15 watere 35. Uye kamano. Uye kamano. Katika pesa biro ka nyanga tiyo ka kotioni. Mae mabiro konyo jothurwa. Omi amora hinya gi tich ma nyanga tiyo. Amora hinya bende gamilo gesa. Katiwa nyako. Nyako malija hinya. To kaeri otiyo nyakwamba Mosa. Nyakwamba nyakwani. We must love police hinya. Ilo kone intellectual. Dhumu songo kodiero. Kunene. Mae team motegno. Tunu kari giben soda. Kunene ben soda. Nyako mak katuaro. Ufinyi teti na teta. Kuna jidhura. Ome wangi lang motegno. Wangi lang motegno koso. Kaka ODM. Tuwada ni ODM ubedi motegno kamara mora Kenya mangima. Ome kijande makai. Adwani kijande okao kipande. Kijana ukawangono.